Ma oyier William Ruto medo sero duond buche mamoko e par Kenya Kwanza ka koro nenore ni ojiwo kwethno ne telo kata obedo ni bura makwedo loch mare bende tedore. Odiochieng' ma kawuono kweth mar Kenya Kwanza norwako duond bura mar UDM kama en duond bura mar adek moriwore kod kwethno tok yiero maduong' mar tarik 9 dweni. Seneta moyier mar Mandera Ali Roba ema nosiemo ne jo UDM yo mochomo par jo Kenya Kwanza. The UDM team was able to do more than 7 meetings, agreed, I mean disagreed about 3 or 4, agreed with 2, and engagement back and forth. And I want to stand here to say that is the kind of engagement we look forward to. Kane orwako jo UDM, jatend piny moyier William Ruto owacho ni Kenya Kwanza onge akwede moro amora kendo biro tiyo e yo mathuolo kod oganda duto ma pacho ka. We have a serious legislative agenda, and that is why the coming on board of UDM gives us that much more leverage to be able to drive our legislative agenda in the National Assembly and the Senate so that we can live up to the expectations and the commitments we have made to the people of Kenya. All public servants, from the assistant chief to permanent secretaries and all other public servants, that it is not their place to support this political party or that political party. They enjoy the right, like all other Kenyans, to belong to whatever party they want, but they are mandated to serve all Kenyans equally, irrespective of their political affiliation. Kata obedo ni pok giyango ler e wi ogirimiti margi, jo Kenya Kwanza medo wero wende rwako welo ka gitemo sero duond buche mopogore opogore. While there are certain timelines governing pre-election coalition, there is no limitation whatsoever for those that want to enter into post-election coalitions. Kweth mar Azimio nyo okwedo okang' mar Kenya Kwanza ma koro nenore moketo maino e nywako duond buche mathoth. Jo Azimio wacho ni mano biro kelo nyawo ne demokrasia ma pacho ka. Donjo mar UDM e kweth mar Kenya Kwanza omedo teko mar kwethno e od bura maduong' kod mano mar Senate. UDM ni kod jood bura 7 kod senators 2 moyier. So that brings us to 180 members of the National Assembly working and teaming up as the Kenya Kwanza Alliance. Let it also be on record now that UDA has 22 senators. Simfros Okinda Ram